Nen mor miwuoro skund nyiri mar Hussein mayudre Baringo manyandwat e kinde ma nyithindo ariyo ma rude nochopo skundno kaka jopuonjre mag grade 10. Rudego miluongo ni Abigail Chesang kod Costa Kaptuya ma ok e gweng' ma Kasisit wacho ni gin gi mor kaluwore ni giyudo skul ma gisebedo ka gigombo some chakre tin gi. Costa nigi lek mar bedo midusa ka Abigail to nitiere kod gombo mar bedo laktar. Gisingo matiyo matek kendo chopo lek margi mabiro miyo gibed joma idewo e thur ka e kinde mabiro. So glad I'm coming with my sister at Hussein National School. Then nimefurahia sana Hussein. Tumechoose pathway STEM. Nataka nishukuru wazazi wangu kwa kunisupport. Sasa tuliposikia ni shule moja, sasa tulifurahi sana. Kwa kuwa tulisherehekea kwa kuwa ni shule moja na pia points ilikuwa the same. Walikuwa na bidii sana. Tangu waingie PP1, waingie grade 1. Mpaka wafika grade 9 walikuwa na bidii kwa kazi yao. Hao wasichana Abigail na Costa vitu mingi wanafanya, vitu mingi karibu ikuwe sawa. We have received the first cohort of CBC curriculum. We are very ready to start off with our pathways and enhance the competency-based skills in our students. Wakone Costa kod Abigail hayo makare ka gidonje e skul.